Iwacho ni Kendu Bay piny maber ahinya, town maber kabisa. En gi towns adi? Ariyo. Kendu Bay nigi old town to gi New town. to no. Wan gi old town to gi junction. Junction, Yes. center ka. Iluongo ni junction. Kanyo kama kiewo Ugis, donjo Homa Bay, ya Kisumu, nyalo ridori mwalo Kendu Muslim kidhi piny old town kichomo nyaka showground piny dho nam kama meli dhi wuok ka biro ka iwinja. Mano Kendu piny machwe. Koro wach mar ni bang' konge Kendu no waega uru nikech process dhi mbele kendo machiegni ni ubro winjo gima waikunu kaka joKendu. So dhano digital otigi bank manie simu. Bwana wan watiyo nyaka gi bank manie simu. Busi winjo kwa complain ni waonge pesa koro transaction ok dhi mbele Kendu. Wadhi Kendu koka medo dongore kabisa. Mano gwengi betono dundo. Mano gwen goro wuda kumo digital. Gwen koro wuda kumo. Gwen gi fadha ka fadha. Ay koki wuoyo. Kendu minya paro didi. Ay. Speed biko didi. Mayo. Yawut Kendu. Omera yawut Kendu ngeny. Dang jomoko bed koda gi nyiego. Na luongo ng'ani tawe ng'ani. Mayo. Kendu yawuti go yawuoyi. Thuondi adek botelo minyalo kwano Kendu. Mayo the late Tom Dollar. Mano ja Kendu. Kendu Bay ka. Iwinja. Kanyasuru. Doni opar mago joKendu ka endi ma serious. Get back Kendu Bay kanyo. Udhiambo Ndela. Town majaber ahinya. Mano town majaber ahinya. Mai town mabende Eva enda bende time shopping. Yes, kodhi dala. Bwana mano town wa bwana. Wetumo kod Kendu. Wadi jaboro kedwaro mondo this a free advice. Bise gombo ni awinjo ka jomoko wacho ni an jaoda ok paraga kata. Ng'ato ni dhako ni kawuok kata dichuo ni kawuok to wiye wil koda. Ng'at moro amora magombo ni jaode obed kode paro. Opare. Nikech gini joma mine samoro kiseweye kamano to wiyo switch. Oparo gimoro machielo. So kigombo ni mondo mi jaodi osik ka pari chiegi osik ka pari sate ka in tich opari. Samani tich kama to madam para. In mopari iwinjo ole pesa. Kao pesa moro kuomi ni biro duokone. Ole pesa. Mano tu bro pari sate. Ubro paro usiko text kata. Hi baby. So that kik ngato beni kik beni lal gi pesa cha. Kikwiwi lin gi gope. Koro de para. Mane kunyalo pari. So ngata mosebedo ka complain ni en jaodi ok pare ko wuok to jaodi wil kode. En koro yudo makodichi simo chat gi joma moko. Enoko kwa jaodi kata mana time kata kwa kaulon moro kata chama nyoluoro. Kwa eni jaoda 15,000. Ibro duoko da mano tingini nyakundikru nya kata gol book mar ndikruok. Osigman good morning babe. Good morning abebo. Mano oli pesa. Abebo how are you? Okudo mosi pesa ne momoso olimo pesa ne ka beni safe. Kewuni chama ngolanchi no kwendo kewuni chamo chama. Bine de mang'eny. Chama dondo ni makawaida. Bine de mang'eny ok ne duok ne pesa ne cha. Kosi idhi dondo makawaida. So ng'ata mago muni chiege okete paro. Please all dhako no pesa. Kao pesa moro kuome kata 20,000. Ibro pari sate. Kiwuok to migo chuni. Dichengo krum. Mabine wuoro. Bas, ina kika. Frangwen kodario.